Chigi nyinga Lydia Okeyo machiegni be thuolo matudri kodwa layo marot machokari adek auchiel nono ka bende wantiere mbui kanyo Facebook kanyo ben nyalo wechegi achiel kachiel Ramogi TV bende nyiswa pachi kotenre gi wechegi mwai koni odhiambo makawuono machiegni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance golo singo ni wuok tich mano odiochieng' makiny gidhi chwalo ng'ur margi nyim doho maduong' mogik ka gikwedo loch mar William Ruto manyocha IBC olando kaka jaloch yiero majatend piny Kenya. Raila Odinga kod jalupe Martha Karua golo singo makamano kanotengi gi jodito mamoko mag Azimio la Umoja ya e kanisa mano manitiere e kar chung' od bura ma Embakasi East e Buore Nairobi kaka George Batilerono. Kocha kore wuok tich kweth mar Azimio la Umoja kotenle gi Raila Odinga chano mar manyo ratiro mar gi doho bang' yiero mar jatend piny Kenya mancho land kod IBC mabende giwacho nokotimore yo makare. Geno magengo ni doho maidhi telie kod Martha Koome biro chiwo n'oganda jo Kenya ratiro mar duoko mar ombulu. E kindi alam ma Jumapile kar dak ma Donholm kar chung' od bura ma Embakasi East Buore Nairobi. Jumapil mokwongo bang' lendo mar duoko mar ombulu mar jatend piny. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya oketa yanga ni koro wuok tich wuodhgi mar manyo ratiro chopo gi doho maduong' mogik ma otese gi dhongere ni Supreme Court. Raila singo ni neno magidhi pedho e doho dhi yango e lela miganga manotimore e kinde yiero. There will be no reconciliation, there will be no peace, there will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves and we are going to show it wide and open starting tomorrow. E bura madhi bedo mare mar adek e doho maduong' mogik bang' ma 2013 mane doho wito oko ng'ur mare to kod 2017 mane doho wite loch mar jatend piny Uhuru Kenyatta. Raila onyiso chir ni onge ng'at mabiro lal gi loch mar jo Kenya. The Kenyan people spoke loudly on the 9th of August, spoke so loudly that the voice of the people of Kenya will not be muzzled. It will not be turning away. That the victory of the people of Kenya will not be turning away. Jalup Raila Martha Karua onyiso jakom mar IBC Wafula Chebukati mondo ne ni yiero time gwenge duto mathurka kaka yo mar miyo jopiny duole od bura kokalo kuom jotelo mag yiero ka bende onyiso chir margi ni duoko dhi yudore doho. Huwezi ukatarajia wabunge wataapishwa ikiwa iko sehemu ya Kenya umezuilia kupata mjumbe. Sauti yao lazima iwe ndani ya bunge wakifanya kuapishwa, wakifanya kuchaguana. Pia kwa Council of Governors, wewe mkuu wa IBC, sababu hiyo ni maono yako si ya IBC, fungulia wana Kenya wale hawajamaliza uchaguzi wafanye nini? Wamalize. Na wale tulifanya uchaguzi tukawa na maswali na sheria imeturuhusu maswali twayaipeleka kotini kwa mahakama kuu. E kinde no jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okoni yiero pokorumo kendo sayo jakom mar IBC Wafula Chebukati kuom gajo dwach oganda jo Kenya. This general election is not over because what is happening in Mombasa, in Kakamega, and the 4 constituencies in West Pokot and Kitui clearly tells Kenyans, and it has never happened before. I've actually run for election many times in our country. I've never seen a situation where the body charged with the responsibility of conducting a general election ends up shortchanging the whole country. Kogilo ndiko mar Biblos, Raila Odinga okoni kaka Daudi mar jo Azimio giikore maneno ni giyudo loch kokalo yor chik kotenore gi yiero matariko 9 dwe mar 8. We shall stand strong because we believe in God, God of the people of Kenya, who spoke on the 9th of this month. This David will follow the David of the Bible. We will pursue them. We will conquer them. And we will bring back all the loot back home. Bang' yudo loch e doho e yiero ma 2017, Raila Odinga okoni gi seiko jorieko mabiro twerore e doho ka bende oyango ni adieri dhi yudore kotenre gi ombulu mane jo Kenya goyo tariko 9 mar dwe mar 8 higani.